Machiegni chenro mar kuku mar wach odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma bende koro wadang'ie anena weche motudore gi weche mago mag somo. Duoko mar penj nosebiro, weche ma bende koro mako skunde bende koro noyaw, kendo e jumani ne ochak yaw skunde, pod biro bedo ka iyawo gi kata e ndalo mago ma bende koro biro. Mago wadang'ie ane duto ni to ang'o ma bende koro mulo sekta mar somo gi e sani. Miyo studio odiochieng' ma kawuono wan kae gi jagoro mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET Kisumu County mangima, mano japuonj Zablon Awange ma bende wantiere godo kae. Osebedo kode kinde mokalo, kata kamano koro en kaka jalno ma bende ne wang'iyo ni dhi milo wechegi mathoth ahinya ka wachako Kisumu County kaachiel kod Kenya mangima, nikech gin jotelo bende koro chung' ne jopuonj ma bende nie bwo piny owacho mar Kenya. Mabiro techo ni luonga ni Jesu Mondilo Haron Tieno bende warwakore machiegni ahinya mondo mi wadhi nyime. Machiegni ahinya mwalimu. Erokamano. Intie maber. Yes, ndalo mang'eny kapok achopo ka. Yes. Apani mana weche mag dich wasebedo matich, curfew be nitie, koro wasagawo kwa observe social distance. Yes. Yeah. Koro diyo gik moko mathoth ahinya. Machiegni ahinya. Mwalimu, penj no duoko mar penj osewuok, mano mar klas 12 kendo waneno iwacho ni duoko owuok maber. Generally penj mar Kenya iwacho ni duoko owuok maber kopim gi mar 2019. Akiani kwa chako gi mar Kisumu, generally Kisumu County otimo machalo nade? Generally wasewinjo matin go nikech nune sani to onge ranking mar skunde, nitie mana ranking mar students yes. Manotimo penj. Generally duoko mwayudo kuom skunde mang'eny so far pok wawinjo duoko marach. Duoko wuok maber mar Kisumu, mar Nyanza be wuok, nuneno kata list nyoro nyithindo manyotimo maber nino skunde wa mek Nyanza kaka Goro Sare giri, Maseno School, Asumbi giri, nitie kaka skunde mang'eny. Koro generally wan wamor gi penjno owuok at the right time and kwa exceed expectations nikech remember ni wawuok kama ne nitie issue mar corona ma nyithindo mang'eny ne nie dala and wan worried ka nyithindo nyalo duogo, to nyithindo noduogo ba nyithindo notimo penj ba penj notim nonon, sani duogo oseduogo. Wawacho ni gire magoha gi jopuonj manopuonjo gi jopuonj manonono penj gi jotend skunde, principal mane obedo center managers gi jo security gi TSC gi ministry led by cabinet secretary Magoha ni kudos, utimo tich maber nikech so far wasekalo hatua mokwongo mar jo klas 8 nosetimo penj ba noduogo, results noduogo, joko klas 10 results oseduogo. School be oseyaw mar third term ma jok mane pok otieko third term. So far so good. Wan kaka KUPPET wawacho ni wamor gi duoko ma be wawinjo ni noko kwalre kaka penj ma sani nodhi kwalre mang'eny to waneno ka skunde mang'eny onge results mobedo cancel. Kisumu County kochopo kar irregularities kanyo bende nitiere cases moko ma usewinjo kata koso koko nono gi sani, nikech ng'eni bende information mar result idok chiwe ga dichiel moko nono days after. So bende school mano samoro ma bende no mashira timre chande sani to pok winjo mondo da penj timre to ne nitie skunde moko mane oketi nitie to maka ne gin mana moko ma ok ni gin irregularities as such to as a union wa handle gi jo TSC ne gin moko mane gire mago waketa ni skunde kaka kama oyud gi oyawo page before the time to mano ok en kwalo page mana suspicion. Yeah, so far Kisumu County pok wawinjo anything except cases matindo mane wuok ndalo mane timo page. Yeah, some of the schools go in kaka Nyakach Nido notice sub county nitie school achiel but so far one to nwang'iyo ni mago wa just suspicions to onge gimoro ma ok ni noyude in the act, no yudi nyithindo kwedo or something like that. Yeah, wach mar COVID-19 ne oyuaga ahinya kane ji yaw school, kane ji dok school last year. Niwacho ni oyo ya COVID ni to dhi affect nyithindo, performance mag nyithindo. Impact ma COVID kata bende nitie COVID nokelo impact moro nikech iyudo ka ji perform moloyo kata ma 2019 before COVID-19. Bende ang'o ma bende samoro jonyuol ne jopuonj ne timo momiyo this performance ne nitiere, samoro ne gidhi extra kata ne gi is time ma ne gipuonjo cha koro ne gi extend mondo mi gi cover mano mosebedo lost kwa. Remember ni ne nitie
luoro moro ndalo agori nya China kano biro as union ka kupet no go popo in March bas kundi no lor to kan skundo se lor no realize the jineso mo ki gimoro ni online learning to kana wa detect ni online learning ni ok nyal konyo jo Kenya duto nikech skunde opogore nitie skunde moko manie mieche rural areas nitie moko manie town to gini slums kaka Ubunga gini to nitie skunde ma private ma bende nyalo timo online learning koro nwago koponi na bire studio kato na wacho ni skunde onego yaw to watim gimiluongo ni partial opening bere nwan gi sirikal ma jo wach ngire mago anu winjo wach taparo no advice kero Uhuru to skunde no yaw last year gi jo class 4 grade 4 jo class 8 gi jo class 12 to ing'e seche makoro skul yaw partial opening ne nitie gimiluongo ni para teaching japuonj ne nigi time mar concentrate on a candidate i concentrate on ja class 8 mokin warede ni ja class 2 cha bende riti i concentrate on ja class 12 ma okin warede ni ja class 9 kata ja class 10 pok obedo toto koro by the time ma skul inde koro ni yaw January koro jo class 8 jo class 12 no se donjo gimiluongo ni third term to jo moko kande ne nie second term koro third term en ga term moro mitimo gimiluongo ni revision koro jopuonj ne nyalo timo revision to koro ringo ng'iyo lower classes be ite primary kata be ite secondary that is why you look at results ma KCPE new school ni public notimo maber ahinya to ne nitie ywak moro e school ni ka public academies ni yawa kose exam obedo moderated oyo exam kata kana obedo moderated there was gimoro ni corona cha nomiyo jopuonje gi make public make private ng'eny be no wuok no kuchulgi oro it affected kana skunde yaw it affected the performance mar skunde oro aina ng'iyo ni as a union mano could have been the reason to nwakwero jo Kenya National Examination Council ni kepen ma class 12 the team kikwane ywak moro mano wuok e primary cha KCP kanyo land the other day ni biro timre kae nikech penj no timre mar adek dwe mar ang'wen KCP no wuok mondo kikwane ni gimoro biro wuok miluongo nang'o ni moderation ma the affect a region, they affect a school kata private or public to kano waneno ka examiners no ywak reno ni itero gi ng'wech ahinya yes jo paper 2 business education by last Thursday wich ang'wen mokalo cha ne pod ginono kamoro miluongo ni mang'o kidwa ni mondo gitembe jo deadline yes physics moro nitie moro ma practical kanyo ma examiner nyaka tigi calculator calculate ni gima nyathini oyudo the right one gibende by last Thursday ne pod ginono to nwagoyo koko kane wawinjo gimoro miluongo ni mbui social media yes ka ji wacho ni okay results ibedo announced to penjo results mane mabedo announced ka jomoko pod nono koro ngire mago wano postpone announce the results kun get Friday no results kapoka physics otieko kata business education jo mamo poko tieko to meanwhile jo English benego koko moi Nairobi girls koro ne girito those subjects go na gin optional optional koro ni moko no se rumo koro magi mane girito ne girito paro ko weekend gi aparo ni tieko to ne waluor ni pressure manimi wa markers gi they affect results maber waneno ka is ng'eny nikech exams okonego bed gimoro miluongo ni punitive exam onego bed gimoro maneno nyathini ability mare kae kete uru kama yes en mar placement obed ma class 8 obed ma class 12 you are placing that child kaya nyathi moyudo A tipenjo nyathi moyudo A ni do bedango okobi wacho nado dhi twango woche I don't ado ma dhi chosa ndam wacho no wacho ko ni it's like the candidates mabende kono timo gine joma bende no chaketi under transition ango ne kana ochakore to yudo ka ne pengo ne yawo jo 100 ko ter ke ng'ato dete mango ichuno under transition ango bende kore nyalo kaka japuonj lesson mane learn from this a lesson more learn remember ni ng'amok lokre en ng'ama ok nyal develop ok nyal tumandele ng'ato nyowacho kacha maber e parliament mano jatelo mlo social mission dikato Uhuru Muigai Kenyatta maen ker in the year 2022 no kwer ni free primary education ok nyalo to sani en ng'at ma miyo free primary free secondary nyalo
Koro 100% transition as a union wano kwa twembre no wacho nango 100% transition bro nyalre ka unyalo ndiko jopuonjo and indeed the last 2 years kata higa mokalo kata higa ni jopuonjo sendeko and particularly the CBC most of grade 4 100% transition nikech nyathi ok nego bet dala ten gi ability sani kata ngire mago wanyo wacho ndio form 4 go timote biro dhi tiku magede te magede saburu duto ka jakra 100 jo 100 go ni nene kose wachi ni results manyo bedo release nyithindo moko karibu 40 manenge 100 B minus yes mano is development we don't know nini angeyudo 100 under circumstances man koro giving access to education and gima union osebet ka support nikech kaseche ma ok mi nyithindo access go jok ma thi hinyere gi nyithindo modhier to remember ni dhier no is much more a low Nyanza kae gi regions moko mosebedo marginalized koro seche ma 100% transition obiro to wane mwakonyere kaka joluo wane mwakonyere kaka jonyanza mondo nyithiwa osom nikech kata gionge fees wabro ensure ni nitie bursaries mabede koro ke yo nitie bursary government nitie ginene idea moro ma nyithiwa kadho class aboro luongo alliance ok nyal dhicha mano gimoro mokwadwa sani be nwase notice nyithindo matiko class 12 moko iluongo medicine to moko drop onego un kaka jofwambo weche ung'iya nyithindo gi manyalo ga drop malu fees otamo ok onego bed ni nyathi fee tamo to seduonge timo medicine yes moko se drop koro gikunyo mna kuyo gik moko nikech onge kaka ginyalo we waga mane na ywe watelo mano moko kwa dugo ng'ane na wach mar incharo chipo kodwa bedo wach mar nono penje ka ng'anyo ne nitie ne kya ng'odhi winya ne ywe ywak makamago bende no konyge yono makaranya waga mo yweyo ka ng'ane na chal mar weche mago mag somo e Kenya penje otieki kendo dwoko segol duto klas 8 ga 10 kod 2 ka chiel kod yaw skunde bende wadhi ng'ane tango mabende koro idwa tim ne tam mabende tam mar 3 iwacho ni tam 3 masane bende koro donji mapok notimore ka dwene wadang'ene ne bang' kod to bang' tol machok wan kae gi Zablon Awange ma en jagoro mar Kupet e Kisumu County. Machiegni kendo jana mar lolo TV loje kidieny mar ariyo chal mar skunde kata chal weche mago mag somo e piny mar Kenya gie sani makoro ji odonje tam 3 kendo jomoko bende rito tam 1 ma bende pod nitiere dala. Wan gi Zablon Awange mano jagoro mar Kupet e Kisumu County kendo riere tielo mar ariyo ma bende obro ng'eyo wach mar yiero mare bende tielo mar ariyo seche ma bende koro biro nyime kae. Mwalimu, wach mar nono penj nicho kelo ywaruok moro matin ka nichako ditieko nono penj kae nitiere ng'anyo ma bende jopuonje ne wacho ni koro ne gi ng'anyo kaluwore ni winjruok ma bende ne ok obedo. Ang'o ma bende ne timore to nokonyo wach ni nang'o tere ang'o miyo nok nyal konye chon kane pok jopuonje dhi chako nono kuro? What was the problem? dwa winjre gi jopuonje gi ne this time en sa corona to ndalo mane penj ma klas 8 rumo gi penj ma klas 12 rumo ne nitie counties moko mane pod nitie gimiluongo ni curfew locked ma oting'o Nairobi, oting'o Kiambu, oting'o Nakuru, oting'o Kajiado, Machakos. Mago ne gin counties abich manokete under lock nikech wach mar corona noyudore ni ng'eny ahinya kabisa kanyo. To wan kaka jokupet nowacho ni wayie mondo allow jopuonjwa odhi onon madam sirikal oketnwa mikakati structure maber kaka jopuonjwa nyalo transfer. Koro ne nitie kaka ne gidhi through the commissioner to buses ne be nobedo higher. Transport ndalo mantie curfew in these areas the transport nitie malo kabisa. Yes. Bagi sayudo pass ni ne ginyalo dhi Nairobi. Koro transport ne gichulo pesa man malo. To enono kae be wagoyo koko mondo at least omwom michulo gi be omedre. To kano wadhi chopo Nairobi to no realize ni nek opogre. Seche moko timo gimoro what is opposite gima wawinjore godo. Koro nono be wadwaro ga no be decentralized. Mano no gitimo. Pod iketo nono tipo Nairobi to Nairobi ndanda loko. To akori ma second wave ni ne en marach. In fact kata jopuonj mang'eny osetho ndalo mane nono penj mane administer penj mane penj jopuonj nyithindo timo cha. Wa lose principal ne mang'eny, wa lose supervisors. Yes, moko ne tho afya kata kapo osekawo penj otero to mara ni honda. Koro nodwaro gimoro prevention. Even what is kwacho ni keturu risk fund manyalo konyo jopuonj. Pesa michulo supervisors gi center managers ne tin 500 per day tin gi security. To kata kamano ku review nyaka mar nono
bende ne giyema kano osegolo propose kama giwacho kamano mano be timo supervisor sing'ni pok ochul supervisor ichulo ga bang'e ka chulo sugo koro jok modhi nono gie mo realize ni penj mang'eny sana chemistry business pod in average in between simpra beach gi probich kochiko to wacho ni improve on this pesa ni thin ahinya nikech ineno nya examiner okawo paper manja puo thi school to paper ni keno time kuri yes ikeno bedo sanitized koro risk ma japuonji sai to kata kamano ndalo nono no jopuonj moko be pod notho moko kolandala to walose jopuonj moko ndalo manono kano no rumo mane duogo gibe moko yudo accident. In fact, nitie moko no yudo accident mana recently puonja beach moko nyalo kanyo nikech seche moko beach ni magi haya gibe are not good. Koro jomo in Nairobi gas kama ne English paper tu nono English no tek to ena compulsory subject. Yes. Koro ne gitimo ng'anyo be ne gitimo ng'anyo banka gisetieko yes no winjigi ba pesa gi no bedo double ma transport no ni pesa ma tin ma transport to gi fa rio 500 to na ro 1500 to kata kamano yudo ni pesa moro nitie moro mar advance makise nono to pesa seche midhi to pesa nicha to ne be mimi pesa moro nyalo konyi gara mu yes last year nimo gi 15,000 higa ni tiro ko migi 19,000 this is my fauchiel yet one abnormal times ndalo koro hard times mango gik manokelo lweny centers moko mek Nairobi skunde kama jo Rabuono Terek iyudo ka examiners gi pesa to se or mar chiemo iyudo ka jogi do pidh gi carrot gi waru to jaluo maber gi jamwa ido cham kuon ganyo okana nigi demand a lot get no kuon chiemo maber kanyoro ne na waru malimo imanyamanya ringo imanyamanya e kado kanyo koro mai gwa ne koro kelo moro ma kabich be urigo ma jogi ologi apoyo to pesa to se mago gik mane kelo ng'anyo manyotimre kai but better ne no gibedo solve ne partially kanye bisebego then on Thursday moko be ogocho na jo physics ogocho na jo business ogocho na yawa okwadwa wuondi ikelo nwangi pressure ni wadwa gido read results by Friday saboro koro kaka watimre ni watimo koro kan watimo piyo nikech gigo koro kwang'i maber wache ino da diamond wache ujo gi next day mano amuko ba wache ujo nation yawa kata kundi ko gazeti gido gi results bedo kwa jogo jo physics pokotieko jo business pokotieko manya neno ka obedo postpone gino giwuoyo to neno ka nono mane obedo duoko poko kogol Monday ni weekend no mi time mondo gitie koro pressure ma seche mukta na go koko nango na wacho ni jo class 4 sani ni out jo class 8 ni results ginduoko giose duogo to pod gine out nikech nyaka girit tamuru jo form 4 gi jo class 10 gido nyaka girit jok man mbararieny kande otiek time gi semester academic semester mondo koro ka gi report kure kate polytechnic koro kwa rikni rikni jamur ko nyoe ko jamur ko nyoe koro wacho ni ndio mago ni rikni take your time mondo Zaso sebuo jomancho na secho to podwa wacho to anwoyo ni nyaka gi treat ginego maber waoro higa ka higa ne examiners cause bucha to kabe in terms of chiemo in terms of pressure mar teach mangato wuok nindo sangwen to do chiwo sapara ne ka do chako nono mondo results be released pio was it this results pio then what next wado bedo gi a whole 2 years kanya people ko university kata 1 year wado bedo gi a whole one term kaka sani momino ka school ni do ni private schools o wacho ni jo class beach ni biru abia jo class angwen mutieko biru baldo public kino jisi ni do jona ga I mean say it July issue mar somo ni gi moro manyaka owinj all stakeholders okonyal kete no ginene kama to ginene kama ore momiyo wan kaka kupet wasebedo front line mara hakikisha ni the plight mar examiners mar jopuonj mar somo kata manyathigi mar parent isanino emiyo last year kane nitie penj mar chemistry bane okel gas moro miluongo ni angizailin bane jopuonj gi nyithindo hinyre cha nwagoyo koko igani ko la angizailin to emomiyo wan wawacho ni kik bed ni penj biro ma affect nyithindo sana no ka chemistry ma winjo kotim maber ahinya nwagoyo koko geography iyawo kuru keto geography ni bedo rocket science sani kineno duoko ma geography en kendo chako dhi kendo malo to chemistry ema winjo ni girido kabisa to no chakre mana for last 3 years wa make
subjects very easy for the students to understand. Idea man subjects biro no timarachi kaka higani awinjo ni chemistry timarachi okbera. Eka sare ngote ka nyongi na in kaka jagoro mar Kupet Kisumu County moko congratulations nyaka ne chaki donje another term kendo. Skunde yao Kisumu County nigi kuonde moko ma floods bende affect gi as Kupet kendo as kaka jatelo bende ma jopuonje ang'oma bende mikakati ma bende nitie setudore gi Ministry of Education mondo mi ni skunde be odo yaw maber kuonde mag ma floods bende thago otim nang'o wasegoyo koko kendo wagoyo koko planning to fail. Failing to plan is planning to fail. Serikali no se ya skunde free secondary gi free primary poka gioro. What demand mondo gioro pesa no. Nikech sani be principal mag secondary schools gi head teachers make primary are dealing with corona. Nyithindo se buka national schools of country. Nyithindo buka Mombasa buka Nairobi biro kai. Nyithindo buka konde maboyo na gin gi parents gi. Principal gi head teachers must ensure ni corona is managed. To be managed funds. Suppliers nyaka bed ni chulo. Remember ni corona ma wan die third wave ni en corona ma thiedhe tek ne waai corona mar jo China sani corona mobiro ni okel gi jo Wahindi wakeli mara ngwen warabu broke mara dek ni en mar Wahindi koro mai okonya tugo godo ka onge pesa. Let the government release free secondary gi free primary education mondo suppliers ochul gi med supplies gi moko kaka buge chiemo e skunde. Let the government employ teachers wadwaro ni jopuonjo bed employed ni wagoyo koko mondo jopuonjo bed motivated kar exams kanyo ka duoko bed maber nikech motivation is there. Koro wadwaro ni promotions ba neno ka promotions society mano last year to nabiro ka wacho ni there is stagnation jopuonjo se puonjo ni paga beach sani serikali osewinjo wachwa jopuonja being promoted wasewinjo jopuonjo moko mawuok e skul achiel ka another one nikech timo balancing mano wacho ni ka serikali otimo maber to wacho ni hero kamano gisetimo maber kod ka promotions but you can still do better pod unyalo timo maber wad mare gi ne kanyo be kuma benji no climate change ani weather ni skunde gi bedo mana ema koro be ema biro kano koro ka use promote jopuonjo usenyo maslahi ma jopuonj usenyo maslahi ma school they need to remember this and long rains floods okay no go ko last time ba mbaka giri no go Kandaria nitie issues manyando kai kikwa read mondo koso bed mang'eny dwe mara uchiel gi dwe mara bich ai ka warit serikali saidia wani skunde gi kaka ginyalo bedo gi issues skunde mek Nyakach Muhoroni gi nyaka gi Nyando gibedo ga affected to seche magibedo affected no choche tuoche bedo mang'eny ki choche bedo overflooded school classes cannot be new or wawacho ni serikal ongi gigo in liaison with the county government serikal nyongo ongi kaka nyalo konyo ka gimakre gi MCA gi MPs to ministry they will release funds to make disaster funds mondo kikwa widu ni school ok nyal somo because onge the climate the weather the flooding is too much. I was wondering ni nyocha ka ni Nyando pok no bedo hardship wadwaro kokono sani koro warito gazettement to wadwaro nuoyo wasewacho kendo wanuoyo ni Nyando must be hardship ok wadwa nyiso ni yawani there's a flooding cause hardship lack of the gazettement mar Nyando as hardship emiyo puonj tin Nyando wadwaro ni kagise gazet Nyando as hardship to gino ne otim before July koro eka wanyalo yudo jopuonj mang'eny nikech ano mabiro yie dhi tiyo chuodho kocha kama kes kothe chwe to kinyal kata access kamitie to pesa mimi mar hardship onge mano e gwen mwagoyo Kisumu kae sana wati mano mogi king'eyo kamera ne in kaka jana wendo yiere jagoro kendo tero machielo mar Kupet ang'o ma bende chano ne jopuonj sani kaka sewacho no ni wachano emoluments miluongo ni kaka hardship go e town ka en wasego lweny wayudo gimiluongo ni enhanced house allowance to waseyudo kucha magi koro promotion be wasechako yudo sani pod wadhi kedo ni jopuonj mondo gine kaka ginyalo puonjo bagi nyithiwa e Kisumu County ka gi Nyanza wayud duoko mane wayudo ga chon nitie concern ni professors gi doctors gi engineers mane wayudo ga chon sani onge nitie concern ni wastage sani is too much job matike plus aboro ng'ato yudo max to cannot go to alliance wadwaro ni MPs wakigirit miga manyien for elections gikaw gimany nyithindo gi bondo gi mi bursaries full bursaries miyo ng'at masomo alliance alphabet ok dhi konyo
miyo ng'at masomo Limuru Girls elfu adek ok dhi konyo. Wami nyithindo gi proper full bursaries from our CDF. Ngire nyongo gi county government be onego timare. To mano be to Siaya to timre ni gori gimo mabe. Dongruok mar Luo Nyanza wach mar somo ok bi wuok China, ok bi wuok India, to ok bi wuok Baragoi. Bi wuok mana Kisumu kae, to bi wuok mana Nyanza kae, to bi wuok mana gi jotendwa mek Luo Nyanza. Kamana ene wacho duto te kendo wacho mago bende nitiere ni to mondo dongruok mar somo mondo be chal nade nitiere gigo mondo bende niketo chopo e giko chenro ni mar kuku mar wach ma bende koro ene wang'iyo weche go mago mag somo kaachiel kod skunde dongruok mago mag somo e Nyanza kaachiel kod Kenya mangima chopo e giko mar chenro ne an kanyo to kod jagoro mar Kupete Kisumu County mano mwalimu Zablon Awange ma bende ne wantiere godo odiochieng' ma wachielo kendo borwake kendo mondo ng'ene ne weche mago mathoth ahinya kaka jatelo mochung' ne weche mago mag jopuonj e kaunti ne ma Kisumu. Mane tayo chenro ne iluongo ni Jesse Omondi, Elo Haron Otieno, oriti masani.